kuongea maneno yasiyofaa hapa na pale. Mago mag thieth yangore ni Kenya onge lony mar kano nonro mar jotuo mag tuoche mag kor. Anyato tuoche go mamako bo gino makoro keto Kenya kamarache kedo kod tuoche mag obo. Nyaka sani yath mathoth ne itiyogo kod jotuo mag kor kata asthma tin e pachoka kendo josiede gi jotuo mag asthma kalo e midhiero. Kaka jafwambo mar Jotuo mondi leron jatend migawo mar thieth Susan Akumicha to onyono piny jotuo go oti kod yedhe mamoko mantiere dukni ma jotuo to ywak ni nengogi ntiere malo. Kuom jumbe bora koro ywak osebede wi yath ma itiyogo kod jotuo mag thung' mar kor asthma. Yath mathoth ne itiyogo kod jotuo gi osebedo ka onge thoth dukni mag yedhe. E wuoth ma watimo e ute yedhe, ywak nitie kendo lakteche koni giol giduoko jotuo pacho nikech yath onge dukni. Kuom sani, to be specific, wasebedo gi issues mang'eny, especially on conditions ma affect core, asthmatic attacks, yedhe ok yudre, gin out of stock, both kuomwa private to kod public. Of course, kagionge public kagiringo gibiro koni. Koro en wach matek kuomwa nikech kok wayud yath to wambe kata kaka wanyalo konyo jotuo bedo matek. Jatend migawo mar thieth Susan Akumicha to kanyicha twa kod tipo mar Citizen ne oyango ni yath achiel kende Ventolin ma onge kama moko to nitie kendo jo Kenya nyalo tiyogo. Ventolin is a brand. It may be out of stock, but there are alternatives. Salbutamol. Ventolin is the one from the original company called GlaxoSmithKline. But within time, we have had many generic brands that have come of good quality. They are available within the market, and even us at KEMSA, Salbutamol is available. Ote mar Nakumicha ne okorwak makare kod moko kuom jotuo gi jousi yedhe makoni yedhe ma odong' e dukni nengo gini malo kendo thoth jotuo ok nyal chopie. Jotuo chandore nikech ng'enyne asthma wathiedho gi yath miluongo ni Ventolin. Kaka sani sama gionge kiyudo, the cheapest minyalo uso ne jatuo en Sh400. Ng'eny gi ok anyal afford. Koro ka en gi attack chuno ni tiyo gi alternatives mamoko ma maybe more expensive, machalo inyalo nebulize. Mago are more expensive nikech inwango kikete osuptal nyaka ango chul that service. Ka koro gikwayo piny owacho mondo migi thuolo kod teko mar keyo yedhe gi e pachoka poni nyalo gi odok piny kaka piny owacho. Sirikal ka ok en gima ginyalo timo to gi empower wa mondo wang'i kaka wayudo yedhe mwakonyo godo jowa. Nikech jotuo kosebedo ka gisebedo ni gibire facility to koro ok gin jotuo kendo. Koro inwango ka in gi bond gi jatuo. Migawo mar thieth nyicha ogolo lipot ewi kaka gichano kedo kod tuoche mag kor, obo kod adundo e pachoka. Lipodno kata kamano ne nyiso ng'ol ni piny owacho onge kod masinde mag kano lipode mag tuoche kaka obo, miyo onge nonro mayango chal mar tuoche go e pachoka. Bende yangore ni tuoche mag obo ok oket ayanga e kuonde thieth mag kahera, ka yedhe mag thiedho tuoche go bende tin e ute thieth ahinya to mag piny owacho. Lek mar piny owacho kochopo higa mar 2028 en ni mondo ket thieth mar obo e kuonde thieth duto matindo mag piny owacho kaka dispensary. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migepe Musalia Mudavadi